Jatend duond bura mara DCP Rigathi Gachagua omerotiyo gi limbe mare piny Amerika mar keto liet na sirkal mar manywanda mar broad-based. Gachagua ma oloso gi oganda jo Kenya ma Baltimore piny mar Amerika onyiso Raila Odinga ni duond buch ODM kidek duono ka ok orango matut kendo wuok e winjruok mare gi duond bura mar UDA e bwo chenrono mar broad-based government. To tell you, Raila Odinga, William Ruto told me that medical report will go nowhere. He's just calling you, and he has told Gachagua and company in parliament to delay it until the next election. So you are there waiting for Ruto to implement an medical report. There is nothing he will not do it. Wewe Ruto atamaliza chama yako ya ODM. Nadiko will never see the right of the day. Amefanya jensi wa kuchukie. By the time William Ruto is through with you, you will be nobody in Kenyan politics.